Adhi magora ne japiny e odni endi ma make sure ni ot mar senate, ot mar bunge mamwalo otegno kendo siro weche ma japiny dwaro. To jo Jubilee owacho ni koro ok gibi biro e romo ma ubago kaka Azimio. Koro wang'e ni Friday udhi Kisii kendo kasto ubiro Kisumu. Kamano. Gini chal ka gima koro udwa dong' e kendu kaka jo Nyanza. Koso in inene nang'o? Mano ok en adieri. In fact, awinjo ka jomoko nowacho ndalo moko kaendi ni mano gir jo Nyanza. Mano ok en adieri nikech jo Kenya ema timo gini e. King'iyo kata mana kaka Azimio en sani, kigolo kata mana jo, weg jo, we, we, jo Jubilee mabiro, tibiro ka nitiere Kalonzo Musyoka ma a e dala mar Eastern mangima, en Mukamba. Ibiro ka nitiere Eugene Wamalwa, nitiere Martha Karua ma bende a e got, manyiso ni wafuasi gi tebe wande bende wan go. Buche mwarome gi eki mokwongo ok gin maandamano. Aneno ka jomoko wacho ni watimo maandamano, ok wadwa dongruok. Jo Kenya romo e barazas maggi ka giwuoyo, ka gigo mbaka. Nikech kwadhi mokwongo iyudo ka ji kuongo bedo ma go mbaka, kasto jotelo biro to wawuoyo gi jopiny mondo wago aga mbaka ni yawa. Kuma piny ochomo e weche ariyo. Mokwongo e weche mag yiero mane kigo ombulu to yiero mari ok ochimo yo, ombuchi ok omata. Iyudo ka ombuchi lal alala kamano endo. To mar ariyo, wago mbaka e wechego eko mag ochumi mar pinyni. Sani endi bech gik moko te oidho malo. Ing'i bech school fee oidho malo, ing'i bech chiemo oidho malo, ing'i bech nyaka bech stima sani. Ichulo siling 1000 mar stima to imiyi token.